Kisumu. Erokamano ahinya. Wakili kintiere kaunti ma Kisumu hachaka na kodi kaluwore koda tho mano mar rawera mano mong'ere kaka Ojwang, ma bende koro tho mare pod itimone nonro makoni kod kocha. Tho ma kama diwach ang'o ahinya kaluwore koda milome ma bende odiochieng' manyoro obila mano kokalo kuom mogei mar obila nochiwo. Erokamano wakaw thuolo ne mar oro kuyo mara ne family mar Ojwang. En na Yesu ema nyalo kuyo chunyu sechegi. En gima lit, en gima ok ne kare, en gima rach. Nyasaye Ruoth ajabu en mondo go uje kotek kendo lit. Gima nyalo wacho en ni adiera moro mabiro wuok to onge. Gomi adiera mabiro wuok is obvious ne joge no kelo Ojwang e sel to gidiemo nyon diemre. Ana suspect kata sama ne wacho no yude ka en unconscious. I think he was already dead. Ena ni unge jothurwa kata mnagwen ka ku igwandu gi police mo maki moteri e jela moteri e cell ten ena goya ka thuol igo inyo tengre igo inyo idre igo gi juok teme goji koro mato jatelo maduong' DIG e okelo complaint gimoro mat defamation nitere court kuonde gi bloge ng'ang'o tinde ji wacho weche mang'eny ma kodwa nego ji to ji koro ji nyalo negore Kenya kate to DIG e police koro keyo chwanye me bedo dhi oromo pongu complaint mo omi kae to rwaki e cell pod nitie gi mi investigate ni kia ng'ane we found him though some poor my adwaro independent investigators. Family no nego bende yudo lawyer motegno to yudo gi jomiluongo ni private investigators. Koro kaka gidwar ji katom dokugere mondo beef up the gine police gi kochakore DIG kabiro piny onego maki obed prosecuted kaka luoro mako geto wachna mondo kill private prosecution. Ang'eyo ni tich ma police tiyo tek kendo en tich late kendo en tich ma dwaro sometimes is very difficult. Lakini moro magine complainant over minor matters of gik mikete Facebook, gik mindike social media, gik gine miriambo miwacho koni ge kocha. Mark ne wadu me the lord ne sell me DM nyo DM because a criminal offense is very difficult to prove. So adieri moro ma police biro kelo mano to kane